Machiegni janeno marwe chenro mar juma ni kaka wuona dwa na nyisi ni antie Siaya County kamoro ni Gombe. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoyo e kit pith mar apuoyo kata kihero sungura gi dho swayo kata kihero gi dho ngere bende waluonge ni rabbit. Yena mondo akaw thuolo mar wakie chenro mar juma ni kaka pile luonga ni Alori nyaka Black. Machiegni. Machiegni ahinya Alori. Adhi maber mana in. Angima maber. Awacho ni kawuono bi alimi mondo wane kaka ipidho. Machiegni ahinya. Karibu shamba lapa. Koro e puothwa kae wan gi apuoyo aina mopogore opogore. Wan gi Angora, wan gi New Zealand White. Waketo negi tags mondo ing'e pogruok margi. Wan gi Angora, wan gi California, wan gi Flemish Giant, wan gi aina mopogore opogore mag apuoyo. Daher ni fulne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima in kawuono itimo odiochieng' kawuono. An nyinga en Lecture Nyango Wachara. An japith mar apuoyo. Kae en Gombe, Game, Siaya County. Kae wapidho apuoyo. Pith mar apuoyo ne wachako tarik 25 dwe mar 4 2022. Ne wachako gi only apuoyo 45 kende. To gisani ne gisedongo magichopo 200. Gimokwongo mane wang'iyo Alori ne en space. Mokwongo kida pidho apuoyo nyaka ing'i ni space ma in godo. Mar ariyo nyaka ing'i pi, availability of gik ma apuoyo tiyogo. Gimoro kaka pi wan godo machiegni, chiemo ma gichamo wapidho. Structure gi cages nyaka drainage. Ang'o miyo structure ni chalo kamae? Nikech aneno ka en gi chumbe to nitie kaka utimo ne gi partition kata upango gi kamae. Okay, mokwongo wa partition gi mondo ing'e pogruok. Ineno kaka koni en Angora, koni New Zealand. Koro ing'e ni ka wariwo gi pamoja, tek mondo ing'e ni ma en mane to ma en mane. To ka wa partition gi kama tiyudo pogruok. Mar ariyo, waketo negi cage ni nikech king'iyo chuma ni mokwongo owang'. Lach mar apuoyo en very concentrated. Koro nyaka ing'ine material mok ti piyo. Yes. Mae en drainage ma golo lach mar apuoyo mondo kik gidrop maybe e floor alafu wa collect the urine. Lach mar apuoyo mokwongo wan kawuon watiyo kode puodho e alot kata nyanya kata hoho gik ma wapidhe puodho wakete lach apuoyo. Omiyo wadudu ok biye growth go. Alafu an gi jalweta ng'at ma konyowa kaeki, ng'at ma ochung'nwa kaeki mabedo ga kodwa. Koro en monyang'isi mang'eny e wi apuoyo. Erokamano ahinya Alori. Aya, machiegni ahinya David. Aya, maber ahinya. Onyisa ni in e wuon kae. Daher ni fulne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima in kawuono itimo odiochieng' ma kawuono. Nyinga giluonga David Otieno, awuok e piny mar Gemdere. Gisani ani Alego Siaka e piny mar Gombe. Ani ai farm kaka manager mar farm ni e weche mag pur mag apuoyo. Aya, to nikech kawuono wadwa wuoyo kit pith mar apuoyo. Apuoyo sama ng'ato nigi paro kata nigi gombo mar pidhe, gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'i kapok ochako? Gima nyaka ng'ato ng'e wi apuoyo, mokwongo apuoyo wan kod seche ma ka en gi yore mang'eny ma nyaka ng'ato ng'e kabisa ka mondo mi pidhe. Apuoyo mokwongo luoro chilo, apuoyo luoro kech. Ma nyaka bed ni mago gima nyaka irang kabisa gik moko ariyogo eka mondo mi pidh apuoyo maber. Ang'o mano mijing'o mineno ni in iwuon ka ber to ichak kata un wegi utim pith mar apuoyo ni? Pith mar apuoyo ne awuok kod jatenda ma wuon kambi kan wadhi kode seminar moro e Kisumu. To ne wayudo ka ne nitie kit pur mopogore opogore, ne nitie anguro, ne nitie gik mamoko go. To naduoga nwa ka tij anguro, nanwa ka ne pek mahinga mok na yiero anguro. To na yiero apuoyo
nikech ni simo kana nyalo ka onge finance manyalo dhi nyogo chiemo ya agrobet tanyalo dhi e puodho kata ka pidho murao anyalo golo gi murao ka mondo mi atima amigi gi cham. To karango pur mar anguro kanyal kelo noboke mondo mi ocham. Emiyo na yiero pur mar apoyo. Un uwegi un gi kidienje adi kata breeds adi mag apoyo? Kidienje ma wan go mag apoyo ma wan go gi nyaka gi sani wadong kod kidienje 6 to gi chien ne wan kod kidienje 10 mane wan kodo. To chopo sama wakati makoro gichopo magedhi nyaka gi sani wadong kod kidienje 6. Kit kidienje ma wan kodo ka kae wan kod angora mano kuma wadong go sani, wan kod dach mago ma wadong go sani, wan kod pur mang'eny modong go sani ka wanyalo wuotho to wanyalo nenogi. Kitot kata structure ma bende igero ne apoyo nego bed ni chalo nade? Gima wagero ot mondo bed machal gi mae japur ni wachako kod mar bao. To apoche 45 manongo mag bao within kane ginyuolo mondo gichopo apoche 90 to gisechamo odno borumo. Kaka awacho ni apoyo luoro kech. Moko nitie mane ng'ama ne nitie kae mokwongo kapok nabi ne nyalo lewo ma ok onyal migi chiemo e wang' sa. Ne gichamo gi obno rumo. Kore mane wapan ne wabedo piny wacho na we warang kaka wanyalo keto nigi chuma mondo gibed koro ginak e chuma. Emomiyo ne wayiero gedoni mondo mi obed kama ma kata kapo no olosore to losruok mare lwar ka ok oninde. Lakini sana courage ga jopur mabiro kawo kata mana kodhi ka no ok ochuno nyaka wang' chuma ni. Nikech chuma ni kowang'o to ok obi nyalo pidho apoyo. Nikech an got matin kacha ma mondo mi alose batie kete 45,000 moting'o dhoudi adek kende. Makoro mano ok onyal. Koro courage ga jopur wetene mabiro ga nyiewo kawo kodhi ka ne ginyalo gero mabati moro ka en kama jikon moro maber kata ode moro ma jitengo no nyalo kete ot. To kete i odno to gera mabati kod bao. Koro mos kaka gigi medo dhi to medo nwang'o pesa to medo gero chuma. Wan kod kidienge mag chiemb apoyo mopogore kaka mwanwang'e puothe wan kod mirao, wan kod suno gi dholuo, wan kod onyiego blackcha gi dholuo luonge no onyiego, wan kod kitu apoyo chiemb apoyo miluongo na achak mago wan kod. Koro ka en odiochieng' mar achak to anyalo migi gokinyi to odhigo nitie size mamiye gokinyi to chamo nyaka bai sa 8. Kendo ka ngoromo sa 8 aduogo tamede moko mochamo gotieno. Mondo mi kiko bed no NK no oonge chiemo. Mar ariyo an kod pellets en chiemo manyaduka. Pellets no okamiye pile. Pellets nanyalo miye diriyo i week mondo mi obed gi riyo mar modho pi mang'eny obed kod weight. To unuwe gi kit ot mabende aneno ni kaya aneno kuketo ne pipe kata pi manyiso ni apoyo tiyo gi pi mang'eny odiochieng' koso nang'o? Apoyo lingana kod size minigo. Go side makoni an ga apoyo 84 bada kuma makoni. Otiyo kod daram cha ka ol daram ma lita 210 to daram no odhigo nyaka kiny sa okinyi to rumo kendo achaka mede. Kama apoyo dakie ni ento a maintain maluoke pile mondo kik obed ne en kod chilo ma apoyo ninde nikech oluoro chilo. Koro a maintain gokinyi kabiro kapok amigi chiemo tachako kod ler mar iye ka tieko teka amigi chiemo. Sama amigi chiemo tajaso pi e tangi kacha. Pogruok mane malich ahinya e kit apoyo madhako gi apoyo madichuo? Alori apoyo kaka an ng'ama kode ang'eyo to kata ka sani amiyi mondo iyier to ok inyal ng'eyo apoyo madichuo gi madhako. Lakini an ka japur man kod gi tang'eyo sama ka giwuok piny ka giwuok ka giwe minigi to aneno dalili mare kata ka ating'e malo kama to kikudho buoye kanyo tiboneno ka en kod tonge nego ibonwa ko liero. Lakini manyako tibonwa ka onge gimo liero kuome. Mane makoro wang'eyo gon mae apoyo madichuo mae apoyo madhako. Ere kaka in iwuon kaka jalno mabende osebedo ka rito apoyo nyalo ng'eyo ni apoyo madhako mabende an godo ni samoro dwa gamo remo? Sama apoyo dhi gamo remo kata kodwaro thuon mondo mi afweny no ok onyalo bedo noyach kana wuon ok amiye thuon. Nyaka an mamiye thuon. Tang'eyo division makapona apoyo nonyuolo wigini tang'en kochopo tarik makama ta an makawo thuon atero nikech daka om thuon kocha bakelni ka. Onge gima thuon odhi timo. Nikech ka keto thuon ka to mae en dhako to mae bende dhako. Koro biro winjo such mage te. Onge gima wang' no tim. Onyalo bedo ka apoyo no kanyo nyaka wang' odhiambo kata ich no ok onyal miye.
Nyako Ramogi Ajuang, thuolo mabende wan godo odiochieng' ma kawuono en ni ne wawuoyo e wi apuoyo. Achiel kuom gigo bende ma onyisa e wi apuoyo ni apuoyo ohero ler, manyiso ni kuma intie ka in ng'ano ma bende nigi gombo mar pidho apuoyo, nyaka ibed ni alwora ma intiere ler kabisa. Adwa ni wakaw dakika moko machuok wadhi e yweyo aito bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watiere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Machiegni kendo janeno marwe kidieny mar ariyo kaka kawuono adwa na par ni antie Siaya County kamoro ni Gombe. To nikech kawuono wawuoye e apuoyo mating'o ni kata mineno an godo ni iluongo ni checkered giant. Mabende gi nyisa ni mae kilo nen mana kilo 5. Kawuono wadwa mi puonj makare na jal mabende samoro ni gombo mar pidho apuoyo. Inya duoke nikech ng'eni nitie kaka onego bed ni ting' apuoyo. Inya lero ne jopiny bende. Kone go beniti ngapuoyo kwa mako di tenki kima iko di tema ifahamu mage rapuoyo nyaka mako toke kama tinge kama hakuru bwana oken ko pate bomber seche duto kitinge taki wuotho kode. Ere kaka ng'ato nyafwenyo ni apuoyo tuo kata dalili mage ma eno wuon kaka ng'at ma bendo osebedo gi lony kod kapith mar apuoyo nyalo fwenyo kata ng'iyo apuoyo gi ok tuore. Ng'eni samoro nya wacho ni apuoyo tuore to ok otuore. Japur apuoyo nigo tuoche mopogore opogore. Kasami fwenyo na apuoyo tuo ibiro nakimie chiemo kata keno boke. Bono keno ne ndiko na kucha oko mor kod chamo chiemo no. Mano biro nyiso ne en kod tuo moro mosedonjo kuome. Ibiro kae mondo me ng'iye ting'in to yiere malony kuome kose doge ne ama ang'o mokuode. Koro mago tuoche manyaka be no apuoyo tuo wachiedho. Manyiso ni kifwenyo no tuo ntie kaka igole ka itere kumoro ikete thenge gi jowetene. Apuoyo kosefwenyo ni tuo bwasechwoye sindan kata omiye yien go to ntie kaka wakete aside mondo kik obed kod jowetene onyalo sambasa tuono. To wach ni samonyuol apuoyo ntie kit yath ma bende onego bed ni ichwoyo gi koso gin gi donga mana kotuore kokichwoyo. Apuoyo samonyuole onge yath moro amora mwatiye kendo seche ma apuoyo pek samwa timo ne gidego omi to apuoyo mapek ne wakete kando mondo mi kiko interfere kiko omadhi yadhno ko madhi yadhno nyalo interfere kode. To wawach ni ndalo ma bende inyiso ni kama odwa gamo remo tini wuon iting'e koni kikure koni. Kono nya bedo kinde marom nade koso onge ndalo mobede kanya gir seche tidoke. Kono sama setere to mane tich makawo kawuono mokati okadhi kama chielo. Manyaka tere marite motiek ni kagole aduoke koni. Koro samoro nyatimo negi cross breeding koso cross breeding atimo. Ka adwaro white
adwaro black, adwaro Dutch, anyalo time kuom adekgo. Nikech gimo nyalo time kuom adekgo, koidho dichiel bogore piny tang'eno senwang'o mbegono kendo atere machielo. Sama koro miyono bokonyre tabo nwang'o kothego duto. To koro ng'ato ka dwa biro mondo ng'iep karu kae, ere kaka iuso bei? Kwadwa wuoye bei nikech idhi nyisi ang'e ni idhi wuoye breed bei nyaka pogre mane ma beche ni malo e breeds ma un godo. Breeds ma wan kodogi angora beche ni malo molo gi duto nikech angora yudo tek kabisa. En kata ken mar kilo 2 abro wuoye siling' 4,500. Apoyo achiel. Koro adwa ni wadhi kocha, adwa neno ni for example nikech chakad chalo mora. Koro mano kadwa timo ne cross breeding akele kode ma inya uso na pesa. Kama adwa timo ni cross breeding mare kama momori gi size ma entiere no alori mana buo we siling' 4,500. Mok amin to mino kudaher mondo mina nikech ang'e gima omiyo awacha kamano nikech kasetimo ni cross tang'en kikawo 4,500 to bang' ndalo 33 tinga pocha 12. Samoro akeng'e ni alwora ma bende nitie jok ma bende samoro gombo no pidh apuoyo. Un gi ndalo ma bende uketo thenge samoro ni udwa ni upuonj ji kata ng'at ma bende biro iri to dwa no kaw lony matin korka apuoyo. Koso en na gima un uwegi utimo mar ohala ni wause okelnwa pesa to kupuonjo moko bende. Mkulima apuoyo waloso godo chieng'wa mar puonjo mondo mi oganda mang'eny odonje weche mag pur. To so far alwora ma wantiere ni jogi oluoro tij apuoyo kendo giwacho ni ok ginyal afford nyiewo chiemo mar nyadukano. Ok gidwaro. Koro ka waloso romo mar puonjo mar pur mar apuoyo to jomoko oko kaka Bondo, Game, Ugunja, Ugenya gin ma gibire puonj. Lakini johera kaketo ok dwar bire puonj. Pipe ni popi nyisa nikech hata neno janeno be samoro de gom nung'e ni kaka pipe ditero lach nini dong mano be inyanyisowa. Lach apuoyo samo sedhi kama to wachoke kacha. Lakini sofa chieng' madwa choko lach apuoyo maber mna nwang' grade 1. Grade 1 mar apuoyo lita 1 en siling' 200 e lita. Koro chieng' madwa choko lach apuoyo moko riwre kod pi to chieng'no mangima ok amigi pi. Kora choko lach malach moko kikre kod pi. Nikech kikiko pi tang'o matimore. Sama wakike kod kaka sani neno ka ok wanyal choke kawuono nikech dong' neno ka seche ma lach gibolayo lach ridore to pi bi neno ka kikre. Koro chopo kacha koseliud chuth ok en kong kaka owinjore obed kong. Koro manyiso ni odiochieng' mipango kata ichano ni ichok lach chieng'no kimigi pi modho. E wik achiel wachoga lach diriyo. Wachoko lach wuok tich kod tich abich. Mamano kochopo odiochieng' mar wuok tich to odiochieng'no te ok wamigi pi. Mano watimo ati choko lach e iye ka. Seche mage maber mag choko lach nikech mano be nigi kinde. Seche maber mag choko lach piwa ni rumo saa 12 okinyi. Koro sama achako choko lach saa 3. Asimana asetieko ler ma iye ka, asemigi chiemo, kuondegi asetuoyo ler ma koro onge pi moro amora. Koro kochakre saa 3 en odiochieng' ma choko lach ma tich moro amora matiyo ok onge nyaka wang' saa 11. To inya choke gotieno koso odiochieng' nikech iwachoga ni lach mar apuoyo nigi nitrogen. To thothne nitrogen ok inya yudo gokinyi. Koro akia ni unu kayo gotieno koso timo nade? Sama kaka wachako choke kawuono gokinyi kochakre saa 3 chopo an odiochieng'no te ok adhi migi pi. Koro en na lach machokre kawuono te nyaka kendo kinyi gokinyi koro eka migi pi. To sami sechoko gere kaka ikano kit lach ni kane nang'o? Iume ikete otwe motegno koso en gima kosechoki tinyaweyo aweya? Kit lach ni wachoke seche moko anyalo ga choke ka ober janyiewo obiro. Mino ka seche moko anyalo choke na lita 40 janyiewo dhi kode sechego. To ka achoke ka janyiewo ok machiegni tan kod super drum na kacha makano gi nyaka chop sama yoro janyiewo. Sama sekete iye kanyo ok ayiem daruf mare owuogi aloro wieno motegno maber. Nikech magi kit chiemo mabende apuoyo chamo mating'o kae wan waluongo nosuno. Wadwa dhi temo pidhogi mondo wane ka bende gidhi chiemo koso gidhi tamore nikech saa gi mar chiemo pok ochopo. Akia nachak ing'a California. Adhi ng'iyo California.
Dong orome wa. Orome. Moro ni begombo do. Nyanya la pide. Kosa nyawene te. Nyanya la wene te. Oh. Aya chama ni usiepa. Kai kalore kanyo do. Ko lori ka an overall mar jogi duto. To ka wachopo e farm koni to kila ng'ato nigi department ne. Kuro ka wan go wadwa Wood Kisumu iluonge no Uma. En mochungi weche mag alot makor koni. Omanyiso ni kiseti ina overall supervisor do. An overall supervisor margi. Koro kwachopo kor ka puodho koni ene makoro kaw tanga. Koro kwachopo kor ka puodho koni obed tuo mar alot, obed mar kitungu kata mar hoho kata kaka ipitho gi gimoro amora en makoro otelo nwa ka. Kamano. Berber. Sawa. Ero kawezi nadi. Atima ber. Aneno ka kori dich. Dich ma serious. Sani gimitimo ni iolo ne gi pi. Akune gi mana pi kae. Don kori yanyiso anyingi inyafulori ne jopiny mondo at least jogo bong'eye. An iluonga ni Jali do Uma. To anya kach koguta. Koro sana biro tiyo tich cha koni. Ero kamano. Koro nikech sama ne wan e od apuoyo kocha nonyisa ni lach mar apuoyo itiyo godo kaka manyiwa koni. Dongi nyalo nyiso kata inyalo puonjwa kaka in iwuon itiyo kode kae. Ko lach apuoyo ni kaka unene ne. Wanya kawe kamae to wakawe gi mbugu ma 20 liters to waruwe go. Kwasaruwe go to wago ite. Ko ite bedo moyarore koro. Ko tuoche ok makite koro. Koro karachieth gi. Ko asa bedo compost kuche manyiwa kucho. Wake tiende kanyo koro obedo maber. Gi thuolo ma wan godo ni waseneno kaka inya ti gi lach mar apuoyo kaka manyiwa. Wadwa ni bende nikech ok dang' wawach gima in iwuon ok ine. To nikech chenro ma bende ihero kendo migeno mar pur gi ohala wanyisi kidienje mopogore wateri okang' achiel kachiel ka bende wamiyi puonj. Wadwa ni wane kaka iloso apuoyo. Kaeto wadhi nyisi benefits kata ber mage ma in iwuon kaka janeno nya yudo kichamo kata kitiyo gi ring'o mar apuoyo. Wadhi. Yes, hello, welcome to Shambani La Pen. I am El Shefe. This is the kitchen department where we do what? We enjoy the rabbit meat. So before I even offer you a bite, I would love to teach you a little bit about the importance of what? Rabbit meat. Number one, it is ranked as number one in the world actually. It is white meat. It is very rich with the proteins and mineral salts. It is rich with vitamin B12, that is construction of red blood cells. Reduces high blood pressure, and it's very beneficial to pregnant women, increases the level of milk. So makes you kind of immune also. So what I can say to people, kindly start eating rabbit meat. It's very healthy and very nutritious. Apart from that, what are the facts in regards to rabbits? I hear people say they are social animals. I don't know how true that is. Rabbit is a social animal, especially it is more of a pet. But apart from it being a pet, you can capitalize on it. There are key factors about the rabbit. I can say the skin. The skin, you can use it for making handbags, shoes.
If you have heard somebody talking about, I'm wearing a chinchilla jacket, it is made of the gray rabbit. It's called the chinchilla, and its price is very high. Apart from the skin, we also have the meat. I do sell, like when I'm doing choma, when I do such a piece, when I'm selling it in town, I sell at the price of 250 shillings. Yeah, so you can also capitalize on the meat. When I'm doing this is the dead weight. This is choma. When I'm doing live weight, I sell as breeds. My number, I say it again: 0792 073 738. Secret ingredients na ndio hiyo. Yeah. Imekiwa tena ndimu ndio islap Islap zaidi. Koro ineno anyalo pidho ji. Enya pidho ji hiyo. Jokama. Momede wiye no koro hapa ni chunye kabisa. Kako keto ndimu no. Omit ringo ni omit. Ni soft. Let's. Nyako Ramogi ajwang'. Kit ring'o mating'o kae ni kawuono achamo ring apuoyo. Ring apuoyo ni afwenyo ni oyomo, inyawe ni chamo ring gweno. Kata kaka o taste. Kaito be kaka olose. Okol ne sup mang'eny. En gima wang' choma. Kaito chaki ole ndim. Sami kete ndim kamae. Mesa kacha baneno kolos na kachumbari. Jokama. Gini awuotho aneno gi wang'a machaka bilo anyanyisi niya ringa puoyo tek omit kabisa To bamero bambe duong at least iwacho dholuo breathe. Okay, sasa tukae chini wadwa kao mae wakete mesa pod wadwa chamo chiemo ni ka benda nyisi ber ma bende ng'ato nya yudo kotiyo gi ring'o mar apuoyo. Bendi ng'eyo ni achiel kuom gigo madaher ni ng'eyo e wi apuoyo en ni apuoyo nyalo dak higni 5 kata 10. Mar ariyo, lach mar apuoyo en manyua ma bende ber kar kapith mar alode, chiemo ma bende kata cham moro amora ma iniwuon inya pidho e puodho. Mar adek, daher nyisi ni apuoyo nya chikore centimeters 90. Mar ang'wen en niya ginya bedo kaka social animal manyiso ni ginya dak gi dhano. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Mar ariyo bende ka in jogo ma bende ero tiyo gi SMS kata oro ote machuok, inyalo tiyo gi SMS namba marwa ma en 236000. To nikech sani piny olony wawuoyo e social media, inyalo yuda e handle maga mar Lorino Mondi, TikTok, Facebook, Twitter, kumora amora. Kaito bende wan gi page marwa mar Purgiohala konde ma bende awachono. Ina mora ka uthulo mar goniero kamano in janeno mara mi ka uthulo ni mineno chenro wani chakre na wachakta nyaka sani watieko. Ka ruotho ye wachakwa rom juma manyien. Dongani Alori nyaka Black. Reti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Purgiohala donji e viewsasa.com.